ndiko jopuonj kasto chulo jopuonj. Body no TSC emosebedo ka timo wachno. Kendo ok anyal yie mondo TSC ma independent obed disbanded nikech scenario ma wan go in place. Commissioners mani TSC emonego dhi dala nikech commissioner mar TSC oweyo mandate margi mar register jopuonj, mar ndiko jopuonj to gi mar chulo jopuonj. Koro gichako gilokore gi ne sirikal, gine ma gipanish jopuonj, gine ma giriembo gitimore gi jopuonj ma kar mondo gine ma gi protect jopuonj kaka employees mag gi, nikech jopuonj gin employees mag TSC. To TSC should guard their employees with utmost security that is required. To koro ka TSC commissioners oweyo mandate mano nego gitim, to gitimo an opposite thing of what should be done, commissioners mag TSC should resign and go home. In fact, nitiere moko kuom gi mandalo gi osekalo. Na onego bed ni giwuok kanyo piyo piyo mondo jok manyien odonji mondo oriemb TSC kaluwore gi kaka chik. Gisebedo ka giriembo TSC against the law. Mano emomiyo I insist ni chudo mar jopuonj, ndiko mar jopuonj, to gi register jopuonj gi is a mandate ma TSC onego osebedo ka timo. Nyaka nyocha sirikal omayo gi wach mar ndiko jopuonj. Kama koro wach nitie ka en sirikal koro kawo wach mar ndiko jopuonj ogolo kuom TSC odwoko ne MPs. Emomiyo koro challenges gi wan go. Sirikal mondo koro were gi wach mar ndiko jopuonj, giwere gi wach kawo forms mag permanent and pensionable. Gi spread to ng'ato bole mane liel, ng'ato kete manana kata kuma wuothe, ng'ato wuothe chiro to manyo nyithindo manyo jotieko university to miyo barua. Mano tim ma oketo midhiero e wach mar puonj monegore obed ni igolo kata jotelo mag education onego gol to lakini chandruok ma wan go, jatelo mane mar education madhi kwero wachno to gine ma gichiwo forms ko. Nyocha neno ka nyaka jatend migawo mar education chiwo form e liel, to gine jok monego bed ni rieyo wach mar education to gine ma giketho gini. So TSC okaw mandate ne, otim mandate ne kaka dwarore. A commission machielo onego bed formed ma check on discipline of teachers. TSC owuoge wach mar check on discipline of teachers because that is now not their mandate. Let them remain on registering teachers, employing those teachers, and paying those teachers, remunerating them, and fighting for better remuneration of those teachers. Nikech TSC sani oketo nyaka kata issues mag health mar jopuonj gidonje makoro gine ma gimanyo insurance company ma jopuonj thieth, gine ma gitimo gimoro amora kasi yudo ka koro jopuonj thagore moloyo kaka nicho ndike law. Mandate mar TSC the law. Let them follow their mandate to the latter. Erokamano ahinya. Ma gin paro mopogore opogore ma bende ichiwo kanyo. Aneno ka Salfrey Ong'adi wacho ni this government is not serious at all.